kochakre sa 2. Aparo ni jaduong' nigi gimiluongo ni wisdom. Kendo loso mochal kagima koro keto gicha wang' achiel wach ma owacho ni. To wacho kanyo ni ok doher mondo mi otel ne oganda moke ka chietho lit. Ke ka chietho winyo. Aparo ni mano kiwache kamano koro tucho dhano winje ahinya. Nikech gima duong' ahinya mane walose ka kendo winjo ka jaduong' Odungi Randa bende chako medie en ni teko mar oganda kata thoth mar oganda e kanyakla margi mamiyo gi teko. King'iyo historia mar kaka dhoudi moko setime kata kopogore e Kenya ka, ing'iyo dhood jo Somalia, oganda no oseneno pek ahinya e pinygi, kendo kinde mathoth ne ka giringo ka gifuyo ka giwuok e korgi nikech lwenje mane timore, to kama gidhi ma gijotie ma gigudore kamoro achiel, gidhi to giloso kanyakla margi ma gikone gibedo kod duol maduong' ahinya. Ranyisi kikawo Kenya ka, riwruok mar oganda jo Somalia osemiyo gibedo gi duol ma nyaka sanie gitayo sectors madongo ahinya e Kenya ka. Kendo sama ikwano jomwandu, gin e jomwandu madongo mikwano e Kenya ka. Kendo gidhi ma gikalo samoro joma ne iwayo ni samoro ne gin jomwandu matuklu. To nang'o? Nikech kanyakla margi gi winjruok margi. Ing'eyo ni e kinde ma samoro ne ji neno ka oganda jogo chokore kanyakla gichako dak kamoro achiel, bang'e to koro Isili kachako no koro gibedo mang'eny ahinya. Sani ng'ato wuok Kisumu biro wero Isili. Wuok Mombasa biro wero Isili. Jomoko nyaka Tanzania, jomoko nyaka Uganda biro mana wero Isili. Gitiyo gi teko margi mar manyo telo mar piny kendo gijiwore weche mag ohala gi yuto margi. Listen, ma samoro nyalo biro chano ng'ato yudo neno nyalo yude nikech kanyakla margi omiyo gi teko kendo gin kod ji mantiere kuonde miyude gigo. Ng'eni sani maling'ling mar Kenya itayo gi oganda no. Kaluwore gi achiel kuom gi ni kanyo. Koro nyisi ni teko mar oganda nyalo tero oganda kuma lich ahinya. Nikech king'iyo ang'eyo ni konya wacho no Obama no oyier gi joluo. To mak mana ne joluo mane nitiere e piny Amerika kinde no notiyo tich motegno ahinya mar neno ni gin bende ng'ama luongi nyingene ochopie kamoro. Koro sama untiere kanyakla maruno unyalo dhi kelo lokruok kata kopogore gi Kenya ka kata mana kuonde mamoko. Ng'iyane ka sani piny Amerika wasunge osebedo kod buok nikech riwruok mar oganda jo Somali. Inyalo paro ka riwruok margi no nomiyo gibedo koda ka achiel kuom gima noyier Ilhan Omar ma koro osebedo ka keto sirikal mar Trump tesre. Kendo meno ka nyocha kancheno ka Trump golo koke ni oganda ni koro dwa biro marach ahinya, nitie samoro achiel adek ma iwacho ni samoro gitimo. Ma bende inyalo yudo ka samoro siasa bende koro kikore iye. To nikech achiel mar jogi gi teko margi makada ka kore dwani mondo be thich gi oko githuon, nino ka no chako bedo matek ma sirikal ochako ywa break nikech riwruok margi no obedo motegno makada ka kore dwa thichogi to bedo ni matek. Koro mano gin kido maka oganda luo nyalo suma. Ng'eni kinde maduto kwa go siganda mar oganda to watemo ga pimo oganda luo gi jo-Yahudi. To king'iyo achiel mar oganda jo-Yahudi emomiyo piny Israel chalo kaka koro entiere cha. Ma Israel nyalo fuolo to Amerika winje. Kaponi oganda nyalo bedo kod riwruok machalo kamano, kaporo kong'iyo ni to en ng'a mochung' ng'a moko chung', to kuongo ng'iyo ni kanyakla maru en ng'a, en mane. Demokrasia nitiere mar kombe mag siasa gi. Samoro bang'e kata ka koro osewacho ni osedhi e duol achiel kimanyo kom maduong' kata leo maduong' mamalo, to mamoko gi samoro demokrasia pod oyawo ne ji nyalo larore no kagi kacha. Ugweru mane iye karu kanyo to kuwuok oko to ji te oywe dhoge, ji omosore. Yoling kama tuo maka gima otimore onge. Koro aparo ni kanyakla mar oganda kaka winjo jaduong' ose teneno. Yes. Nyaka oganda make maka kanyaka achiel. Gi lek mar neno ni mwandu mipogoni kech ochakore gi telo mag siasa gi. Mwandu mipogoni ere kaka nyalo biro gi pok maduong' ahinya mana ka oganda moko osebedo ka yude kinde mokalo. Ko chakruok mar wach en teko mawuok e kanyakla mar oganda. Erokamano ahinya. Ng'ato bende jiwo wach moro ka, Victor, please teach Luos register for affordable housing because it is not good to have those houses built in our counties